Jopuonjre madonjo e mbalariany medo thagore kaluwore kod pek mar chulo omenda mag somo e kinde ma girito moko kuom ng'ur mane gichwalo e board machiwo kony mar hola ne jopuonjre mondo owinj kwayo margi. Miche mag jopuonjre go nooro kwayo ma kamano kaluwore ni ne oketgi e kidienje kata band ma ok owinjore kod dwachgi to kod rem mar omenda ma gin godo kowuok e anyuola ma giwuokie. Owinjane ripodni. E mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore e pacho kae, jopuonjre madonjo hikgi mokwongo medo molo. Kata sama gidonjo, ler malong'o pod onge e wi pek mar omenda mar somo ma gin godo. Derrick Okoth en achiel kuom jopuonjre makia ni somo mare e higni 4 dhi chalo nade. Obiro e mbalariany ma Kisii mondo chaka. Ochopo kae kende kowacho ni wuongi ne ok nyal chulo tiko mar bas ne ji 2. Koro chune mondo orwakre owuon e mbalariany kopogore gi jopuonjre mamoko mobiro kod jonyuol kata joritgi. Owacho ni piny owacho okete e band mar 4 manyiso ni familia mare nigi nyalo mar chulo ni somo mare, gino manenore ni ok ni kare. I've been placed in a band that I don't know whether my parents will afford that, because if you look at even there's no particular job that my parents are doing. Because if you could see, I have my mom. My mom is also sick. My dad is just doing this, we call it in our language amal. Tianafanya hapo. Ezra Kipiegon bende kale pek makamae. En bende okete band mar 4 kowacho ni familia mare onge kod nyalo mar yudo omenda mar chwalo sombe. Naona hiyo ni iko juu sana. Kwa sababu familia yetu iko chini kwa mzae ana kazi. Familia mag jopuonjre ariyogi gin mana moko kuom miche mag jogo mayuak ne piny owacho ketogi e band moko winjore kodgi ka migawo mar somo oyawo mbui mar chwalo ng'ur. 12,000 slightly over, okay. But as Ndegwa would tell you, some of the students had not provided the right information and they were served immediately. Jopuonjre ariyogi wacho ni gisechwalo ng'ur margi kendo girito ka gigeno ni ibiro ketgi e band mowinjore kod chalgi. I think this issue of appealing, they should take it into a serious notice, because most of the students, not me only, there are several students, they are just complaining of the same thing. Kata bed ni mbalariany medo rwako jopuonjre e kinde momenda poko chwalnegi, jopuonjre pod ntiere mudho e wi kaka gibiro dak nyaka giyudo omenda go mapoko ng'ere ni bo chwalnegi karang'o. Kwa sasa shida ni ile tu hatujajua feedback kuhusu maneno ya help.